Tije manyondhi bang' ng'anyo mar Sabasaba e bombe mopogore opogore pacho ka ne ochwale do odiechieng' ma kawuono ka idonjonegi kod ketho ma oting'o siayo tulo, yako mwandu kaachiel kod rocho chenro mag wuoth. Obila kokalo kuom milome ne jopiny nyoyango ni ji maromo 567 kama oting'o jaod bura ma Manyatta Gitonga Mukunji nyondhi ka nonro dhi nyime. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa mathoth. Tok ng'anyo mag Sabasaba mane obedo pacho ka, obila ne ondhiyo jo ng'anyo kaachiel kod achije mamoko mamoko kuomgi ne osechwale doho mopogore opogore pacho ka. Jaod bura ma Manyatta Gitonga Mukunji ne en achiel kuom ji mamoko 25 mane owendo doho ma Kahawa ka itude kod njore kaachiel kod siayo tulo ahinya to e masawa mar Kenya. Obila kata kamano ne okwayo jang'ad bura mana Richard Koech mondo migi thuolo mar ndalo 10 mar tieko nonro ka ng'eto e bura no ibiro winj tarik 10 dwe ni. E doho ma Eldoret, achije 36 mane omake gwengego odonjnegi kod ketho mar ting'o gi lweny adhara ataro mar chik. Jang'ad bura Mukabi Kimani kata kamano ne wegi thuolo gi omenda maromo 50,000 e yor rambun ka irito winj bura no tarik 21 dwe ni. Each accused is hereby granted a bond of 50,000 Kenya shillings with one surety of a similar amount or cash bail of 10,000 shillings. Magi biro e kinde ma komanda mar obila kaunti ma Uasin Gishu mono Benjamin Mwanthi yango ni ji maromo 77 ne ondhi bang' ng'anyo manyoro e kaunti no. Kwa hiyo harakati zote tuliweza kushika watu 77. Washtakiwa 77, tumewashtaki na various offenses including wale walipatikana wakiiba. E kaunti ma Narok, e nyim jang'ad bura George Sagero, aji 24 ne ochwal ka itudogi kod ketho mar dino apaya, mano ma nyawira ma yudore e boma ma Narok e kinde ng'anyo mag Sabasaba kendo thiro chenro mag ohala. Kokalo kuom kinde magi, achijego ne kwayo doho mondo wegi thuolo, wera ni ok gin jogo manyalo ringo kendo ni doho ema ginyalo yudo konyruok kaluwore gi liet mag siasa pacho ka. Doho no ne winjo yok margi kendo wegi thuolo gi rambun mar siling 20,000 moro ka moro, bura no ibiro winj kendo tarik 9 dwe mar aboro. Achije mamoko 68 bende ne ochwal e doho ma Machakos ka itudogi kod ketho mag nyawo tulo e gwengego. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okonero were ma pacho ka mondo bed kod horuok kod sirikal mar Kenya Kwanza ni mar